Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jopuonje sekondar KUPPET koro dwaro mondo mi piny owacho kokalo kuom jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u ogo chapa nyinge manyocha ochwal mar jakanyo mag board manyien marango aeri mar jotije mag piny owacho. Kotene kod jagoro margi Akelo Misori gikoni nitie ji madwa loko nying jal mane gichwalo kaka riwruok, kendo mano emomiyo piny owacho kuom dweche 4 koro pok ogoyo chapa nyinge makamago. Poni ma omedo dhi nyime gi luor ni kamoro omenda mag aeri mag jotije piny owacho inyalo ti godo e yo ma ok owinjore. Our appointees to the Public Service Superannuation Scheme have not been gazetted, and therefore there is serious breach of procedure because there's a lacuna, and that one makes the fund to be at risk. For more than 3 months, the fund has been operating without the management board, yet all nominating bodies, including ourselves and government agencies, have presented their appointees to the Cabinet Secretary for finance as required by law. There's teachers who are dying and they are not being taken care of simply because of this delay. The other issue, we are supposed to hold AGM in the month of April. I want to say the CEO have been struggling to make a forum.